Nyakwara Mugejuanga bed kodwa nyaka igiko mar weche manyien mago imore otieno makawuono. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Inyalo tudri kodwa kokalo e nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube bende inyalo luwo weche makamagi achiel kachiel ibiro yudowa Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni. Gikone to piny owacho otieko chenro deso kembe 4 mag rego niang' kendo ketogi e lwet joket mwandu mag ji giwegi kokalo kuom ogirimiti mar higni 30 moriwo omenda maromo bilion 5.6 mibiro tigodo e chulo gope mag jotije kaachiel kod jopur niang' e kembego kata ma kembego ni godo. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo gi lipodno. Bang' rito kuom igni buora, piny owacho gikone ochopo e winjruok gi joket mwandu moko makoro deso kendo biro tayo chenro mag kembe moko 4 mag rego niang' pacho ka chakre kawuono. Ondamo makama igeno ni biro bero chenro kod rang'iny mag kembego moting'o Sony, Nzoia, Chemelil kod Muhoroni mosebedo kayulo kuom kinde. Ka kembego odes e yo machalo kama: Sony Sugar odes gi kambi mar Busia Sugar Industry Limited, Chemelil odes kod kambi mar Kibos Sugar and Allied Industries Limited, Nzoia odes kod kambi mar West Kenya Sugar Company, Muhoroni odes kod kambi mar West Valley Sugar Company Limited. Ewi mano, kokalo andika mani ogol kod migawo mar pur kod pith pacho ka, piny owacho osingo mar neno ni gope ochul kendo kama e kaka winjruok ewi chenro mar biro chulo gope jotije kod jopur chalo. E goyo ma kembe 4 go nigo mag jotije kod jopur maromo siling bilion 5.6, siling bilion 1 ochan mar biro chulo dweni mar 5 igani, ka siling bilion 1.5 ibiro chul dwe mar 7 igani, ka siling bilion 1.17 ibiro chul kidam nyaka dwe mar 7 2026. Jagoro maduong' mar riwruok jotije e sekta mar sukari Francis Wangara olero ni ne gibedo gi winjruok mar neno ni jotije ochul gopegi kapok ne kembego odesi ne joket mwandu. So what we agreed with is that for a start they are going to give each company 150 million which maybe it's payable next week because these people signed the contract yesterday and therefore they could not have made any meaningful payments to the government, of which that part of the money is going to be paid to the workers as arrears. Wangara wacho ni jotije duto matiyo e kembego sani ok dhi riembe tich kuom dweche 12 mabiro, ka bang' mano jotije ibiro ndiki kaluwore gi pen chike magayo andika mag jotije pacho ka. Job security, we agreed that the new owners will stay with the workers for a period of 12 months. So it is either they might hire or they might release some employees. Those ones who are in the company and are going to be released, there is a package which we have negotiated that it is going to be used for them to be paid when they go. Bende olero ni joket mwandugi ibiro dwaro mondo mi olok rang'iny mag kembego kowuok e masinde ma itiyo godo nyaka neno ni jopur niang' obiro bed ka ichulo e wang' sa. Kaka yo makende mar neno ni lwasi makare kendo mongirore obedo e sekta mar sukari. The machines had worn out and therefore the operations were not very perfect in most of them. So that is one of the reasons that made the government to say they should release these properties out. Piny owacho kata kamano yango e andika margi ni ma ok en ondamo mar uso kembego, to en ondamo mar neno ni ores kembego manyocha ochomo kama podhoe. Bende kata obedo ni joket mwandugo biro tayo chenro mag kembego kuom higni 30 kamano, kembego pod gin mwandu sirikal. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.